Jokoromogi tudri kodwa namba mar ote machuok en 236 00. Bende ka ok kamano, twak kodwa e mbui mag oganda kamoting'o Facebook, wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube, yudwa kanyo e mbui mar X, e mbui mar Instagram kaachiel koda mbui mar TikTok. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en ni romo mar loch mar kor gwenge kata Devolution Conference ma osebedo kadhi nyime e kaunti ma Homa Bay kawuono ochopo e giko mare, kama jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki oloro ayanga romo ma kamano. Kindiki okone governors ni sirikal mamalo biro medo siro sirikande mag counties mana ni jopiny oyudo dongruok mowinjore. Kaka ripota marwa mawuok e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, duol mar governors okoni gibiro medo tiyo kanyakla gi sirikal mamalo kod bede migepe mag piny owacho kod mago mok mag piny owacho mar dongo counties maggi. Kuom thuolo mar ndalo 3, skund sekondar ma Homa Bay osebedo modich mokalo kaluwore gi romo mar tipo mar loch mar kor gwenge ma higani manobagi e kaunti ma Homa Bay kendo kelo kanyakla tend counties 47, sirikal mamalo, riwruoge moko mag piny owacho kod migepe mamoko e wi okenge ma loch mar kor gwenge osego e pacho ka. Romono kawuono ne ochopo e giko mare kendo ne olore ayanga kod jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki mane okoni loch mar kor gwenge osekelo lokruok maduong' ne jopiny kendo sirikal mamalo pod biro medo siro sirikande mag counties lwedo e yor chulo negi omenda mag dongruok e wang' sa ma ginyalo dongo go counties mag gi. Of all the innovations of the Constitution of Kenya 2010, the most profound innovation and the crown jewel of our current constitution is devolution. The threats that face us going into the 21st century, number one is corruption and abuse of resources meant for the provision of public services, and this affects both levels of government, the national government and county governments. Ngire Kindiki e kinde twak mare bende ne ojiwo tend counties ma thuru ka mondo obed ka nywando rowere e chenro mag gi ka oko ni rowere bende nyaka bed kod duol e wi kaka itayo chenro mag dongruok e sirikande mag county kaachiel gi sirikal mamalo. So as we even center devolution on the people and on the citizen, the young person, the youth, for various advantages that they hold against other generations, they will play a very important part in defining our common future. Jatend migawo mar omenda John Mbadi ne owacho ni migawo mar omenda sani chwalo omenda mag dongruok ne counties e wang' sa, kata kamano ne osiemo counties kuom rem chwalo omenda mag rutaya ma ging'ado jotijegi ma okoni counties ma thur ka ok osebedo ka chwalo e agulu mowinjore. We were able to transfer all the resources in terms of shareable revenue to the 47 counties before the end of financial year, including the arrears from the previous financial year. The promise of devolution can only be fully realized if both the national and county governments work in close partnership, grounded in mutual accountability and prudent financial management. Duol mar governors manoloso romo ma kamano ne okoni gibiro medo tiyo kanyakla gi sirikal mamalo kaachiel kod migepe mamoko mar medo bero ngima jopiny e counties mopogore. A call to all us, to all of us rather, as leaders and public servants, the civil society, the private sector, and the Kenyan citizen to uphold the constitutional spirit of Article 174 and make devolution work in every corner of this republic. I leave you with a thought that promises are like babies, easy to make, but hard to deliver. Let us ensure that the promises of DevCon 2025 are not confined to the communiques, but are translated into tangible change for our people. Romo mar 9 mar loch mar kor gwenge koro gikone to rumo e alap tuke skul sekondar ma Homa Bay kaendi kane en thuolo mana governors tiyogo mar nyiso gigo eko ma gisebedo ka gitimo kod moko kuom midhiero mar sirikande mag county osebedo ka neno. Jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki mane oloro ayanga romo ma kamaendi omedo singo ni sirikal mamalo biro medo tiyo kanyakla kod sirikande mag county mondo mi jopiny oyud ber mar loch mar kor gwenge. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Abich. Wadhi nyime kama jatend